lwet dhano jabedo gi ng'ikruok matin. Kata kamano, Charles Atiang wagoniro kamana inya kuom kawo thuolo mari mar mondo mi bi wabede twak okinyi makawuono. Richard Ogendo, wachni mogika ka waloro twak marwa okinyi makawuono mana mapiyo piyo. Ere kaka inyalo res sekta mar sukari e pachoka? To cartels miwacho nogoyo tacha e sekta mar sukari kata chudhe inyalo tiek e yo machalo nade mondo sekta mar sukari obede matekte kaka ne nitiere kinde mokalo chien? Ogendo, mapiyo piyo kwa tieko. Ing'eyo ni sirikal mantie sani en sirikal mar Kenya Kwanza. To ng'amotelo ne Kenya Kwanza government en migosi William Samoei Ruto. De bed ni gik mowacho maber mamit gi otimo, de wabedo gi lokruok e yo makare piyo. Nikech iwinjo ka Atiang omulo wach miwani. Kane nitie shida Mumias to lando ni mambo ni matatu. Mok ogol cases ma Mumias go onge sani. Kade wacho gi timo, owacho gimoro to kotim nikech ang'amo ne timo mano miwani kama jo miwani osesandre nyaka nini. Mar ariyo, wajumbe wa ose play a very important role. Nikech tij mjumbe en representation, legislation. They are already legislating. Kama koro wadongo en mana Senate, ng'eni sugar bill no puodhi Senate. Mar adek, en japur mar niang'. Japur mar niang' nyaka ng'eni odwaro ang'o e kit ngimane. Tipuro niang' nang'o. Kipure ni en ohala, to time kohala. To kipure ni hero, en gimihera ahera timo kaka gine, kaka waluongo nang'o, hobby, to ok onyal konyi. Mar ang'wen, county governments wa osegowa piny kabisa. Gine mane onego gibede forefront mar revitalization of the sugar industry. And unfortunately, gin bende gibedo gi captives of private interests. Mani adieri. They are captives of private interests. Kata kanye wane sugar conference kaka mega. Ineno mana private interests emagi push. Emomiyo wajumbe nyo obalo kodgi odhi timo the right thing in parliament nikech chik iloso e parliament. Mogik. Mogik. Kochul japur mar niang' e wang' sa, to chul jatich, to pinywa dhi bedo maber. Wabed gi geno, wan kaka jotelo ma jopur, chunywa ok bi tho, wabiro bedo kwa fight every day. But development to wadhi manyo State House. Erokamano. Wadhi manyo parliament. Erokamano ahinya Richard Ogendo, jagoro maduong' mar KESAG, kaachiel kod Charles Atiang, jakom mar KASAP, kuom kawo thuolo maru mar mondo mi wabu atwaga e yo makare kotudore kod reso sekta mar sukari. Adwa nasom mana ote ariyo mapiyo piyo ka waloro. Wuod Nyawino wacho ni